Mana kamano nyakoram gajwang kamora mara mentira ka tulo makende marwa kie chenro madondo nage nyakoram gajwang kama kelo ne kacha tulo mo pogre gie seche gwan kande kachiel kod Mikai Esther Achieng ma ochungne kacha kendo jatelo no mar migao milongo ni Kefiado nyakoram gajwang ma bende koro kedo ne ratich mine kendo ratiro mag joma mine chutho to gie seche ma bende koro wan kacha gi wecho go mag siasa odhi nyiso ni to ere ratiro ma bende kako gisekonyo jogo mamine neno ne giyudo ratich gi okenge mopogore opogore nyakrom gajwang gitu kata kachiel kod bende migepe mopogore opogore kachiel kod mag sirikal neno ni ratiro mag joma mine obede e yo makare nyakrom gajwang mo kopone ni gipenjo moro amora taka thul makende mondo mi arwaki chunyo na gi TV adundo jaluo mondo mi wago mbaka kwadhi neno ni ogech sani ma bende en bang'igni ma 32 magisebedo kachiel kod migao no kendo ka gitimo achiel ariyo adek wadhi neno ni to gin okege mage ma bende gisekete kata mana ber mane ma gisekelo nyakrom gajwang ne oganda ma bende wadhi gogo mbaka nyakrom gajwang mondo mi wane ni to chalo nade chutho to e piny mar Luo Nyanza akothul makende marwaki mondo luwa Facebook page mago Chuny Nagi TV, TikTok Chuny Nagi TV, then subscribe YouTube channel marwa mar Chuny Nagi TV kama ta channel enan Steve James aka Nyakwar Nyaronyo 1 tarik 14 do mara beach igaga na ria kotoro koda beach akothul makende marwaki ka wachako chenro ni yono machalo koda kamandie Mikai Esther Achieng akothul makende marwaki ni to iriyo nade Ariyo maber erokamano. Mokwongo mor kabisa kuom kawo thuolo makende mondo mi chop Chuny Nagi TV warwaki. Erokamano. Nikech ma odiochiengi mokwongo ma kamera mari nyisna janeno mar Chuny Nagi TV ni to Mikai Esther Achieng en nyakanye. Mikai Easter kama Pasaka. An Nyaimbo. Imbo Kasau but Barkanyango kanyo mane kuma ae moke sakwa mane kuma ntiere iwacho ni joluo ne pakre kwara ne paki nade an mae en nyaka nyathuon nikech jok mathuon ne abut got Ramogi wan wawacho ni ya joimbo gi nyimbo ok daki nikech kindakowa joimbo gi nyimbo ok ndaki wambe wan wawacho niya thuol boluor koko nikech kidhi buogo thuol kuma nobete mos dong kori ni buoge to kori taliet tiwacho ni thuol marach ok wan jok maricho thuol oluor koko yo kama aro kamano maduong' ahinya wabi wachako ga chenro machalo koda kama ndi gi ngero mag mane jodongo be nogo ngero ma kawuono kaka bende ya imbo kacha winjo kitugo no kacha ngeche mag luo tugo juogi joluo go ngero ni chira ok ng'ad gi pi kata chira kiluo gi pi mano nyalo lo nade chira nikech gik miwacho ni gin gik chira donge chira en kit gi timbe mag ji mano nyiso ni gimitimo nyaka dhano nego bedi ni iloso gik moko gi dhano nikech kiwacho ni chira mokos gimoro en momiyo gimoro timre dhano ema miyo chira biro dhano ema nyaka bende hosre iriwri gi ng'at ma watni mano ni wacho ni kamano chira bomaki nikech e dho ngere ok dwa inbreeding donge timo gima kwero ma kata kitimo midwa hosori en gima iwacho ni nyaka hosi gi gik mang'eny ma gik moko tim mang'eny koro mago ni kwero ji mondo kik gitim gik moko maketho anyuola kit ratiro mag ji e anyuola kae mondo kik itim gik moko mabayo kaka ji ringo e anyuola maber kwa chako to nyiswa ni to migao mari ma Kefiado ni ere gimomiyo nukele kata nochake migao ma Kefiado nochak higni 32 mokadho to kan mana chake kan founder ma Kefiado. The founder ma Kefiado ne the late Dolphin Okech mane ni japuonj mang'ula Kisumo ka opuonjo Kisumo ka e skunde madongo Kisumo ka Aria Primary ko wuok Aria Primary ka to dhi ochako puonjo Victoria Primary School. Ochako puonjo Victoria Primary School kuma Victoria Primary School nen mana nyithindo mawasunge gi jomoko ndalogo to ndalo manen kanyo to noneno ni
nyithindo machandre e udi. Gimoro ntiere matimre ei ot, machandre e skul. Nyathi koko chiemo ok nyal somo. Nyathi kobiro ka kech kayo, ok onyal somo. Konindo e skul ok otim performance ne maber. Kitimo nonro, nyathini tungni mag udi ema chando ji. Koro ne wawacho ni programs wagi nego kony ni nyithindo masomogi chak gi gima timre e alwora kuma gi aye. So kichako ka kuma gitimre gima alwora ma gi aye, tineno ka koro nyithindo gi lokore. Man kata nyathi mani paro ni ok nyal kadho nikech inono gik mane nitie muloso gik mane nitiere dala. Koro gigi gima nwachako mondo nyithindo odonge e ngima maber. Jonyuol bede kata kin gi chandruok e yot irango kaka unyalo loso weche gi mondo tungni mag udigi kik keth kaka ji dongo e alwora gi to nyithindo mondo obed maber. Mano koro irango ni e skul nyithindo somo to oganda ma kuma giaye ni bende ipuonjo ni ka tungni nitiere e udi ka nyithindo gi ok bi dongo. Alwora gi biyudo ka nyathi moro ero dhao tayany be nobolo kae matek tayany gi oyudo mana kumoaye. Ama nyathi moro kuyo kabisa nikech kamoaye koko ng'eny. Koro gik machal kamago ema nyaka puonjre. Maneno ka bende migawo maru ni en migawo ma bende koro kedo ne ratiro mag joma mine. Wakedo ne ratiro mag joma mine nikech wawacho ni ahinya kidhi e mier kumidhiye tibo yudo ka kidonjo ibo yudo ng'ama ntiere dala. Ahinya ni yudo ga mine ema ne yudo ga kuondego. To ahinya kuonde ma idhiye tiyudo ni jok ma ratiro gi irocho. Atama malo pod gin miyo gi jok marawera ma miyo. To kendo nyithindo ma kuonde manwadhiye kata sani kuonde midhiye mang'eny iyudo ni jok mirocho ratichgi kabisa pod gin nyithindo ma nyiri atama malo. Ok wawacho ni rocho mar ratiro ma chuo onge. Mago be ntie. To atama malo ahinya ne gin mar miyo gi jok ma nyiri. Koro mane manwa kawarango ni kanidhi e skul ang'o matimre. Kendo irango kendo ni ka kiwuok ka ia e skul kidwa timo gik moko mag ohala iyudo ka samoro ok inyal timo ohala maber nikech kata sani kuonde mwatiye iyudo ka jok mane ntiere odok piny. Weche mag ayaki gi nam ji ong'eyo. Chon ahinya kiyudo ni mondo igol kata rech mone nam ne ntiere gimoro mikwayi to gino ok kwayi pesa. Ikwayi pesa tikwayi gik moko kendo. Koro sani to mago dok chien nikech puonj mosetim ahinya gi migepe mopogre kata gi sirkal. To ndalogo ne yudo ka ayaki notudre mang'eny nikech kitwa gi timbewa mane wawacho ni thuol koro nodonje ko nikech gik mang'eny ne timre marach. Sani en higni 32 bang' ka migawo machalo koda kama ochaki. Nyisa ni to ber mane ma bende samoro useneno kata munyalo kawo godo nyadhi ni mato ma bende wasetimo achiel ariyo adek ne oganda. Adhi kawo gik moko adek. Achako gi schools and community linkages. Kuonde moko man wadhiye ni yudo ni nyithindo ne we skul chon. So gik mane watimo kata campaigns motim ma quality education campaign education for all. Ineno omiyo makoro sani schools ne wawacho ga ni fee gigi ogol. Nikech koket fee jok ma owuok e mier ma onge gi nyalo. Nyithindgi ne rem to nyithindo ten gin equal. Dong mane ma chik wacho. To kiwuok e ot ma yuto ni piny tiyudo ka nyithindo gi ne wuok oko. Kore campaigns machal quality education ne wayudo ka quality education for all. Ibed ni ya kanye school ka school nego ne wacho ni nyathi nyaka donj masom. Nonge gini yudo ka sani koro schools no wacho ni no fee. To iyudo ka kendo gini duogo ni bochulo gik moko mang'eny. To mayo miyo nyithindo osomo. Obed ni en primary school, obed ni en secondary school, campaigns wan gi jok moko ne wacho ni nyaka university nego bed ni school en free. Nikech iyudo ka koro mano ratiro mar dhano, jite somo, to uwuok ka ute uyudo nikech Kenya nego bed ni rango haki mari kam Kenya. To koyud ni ng'ato en osomo nikech en gi nyalo. Mano ng'iso ni ng'ama nigi nyalo cha kata ka odhi ni rango tich ok onyal yudo
nikech ok nomiye level playing ground monyalo tiye, ok romruok ne onge. Koro mano moko bende wawacho ni mar telo mar mine, nikech kanyo bende kane wachako wawacho ni mine nego bed ni nitiere telo, to telo ni ok en mana mar siasa. Ne wawacho ni nyaka puonj mine mondo bede telo nyaka ka administration, nikech chief niyudo ka ni kidwa dhi e chief to weche tek kabisa. Chief kidwa dhi ire, chief ne nitiere makata kidwa otim gimoro, chief machon ne timo gik maricho kabisa. Koro nwapuonjo mine leadership, masani wan gi mine mane wapuonjo mantiere chief. Manyalo wacho ni malo ka Kisumu West wan gi chief Bento Pata. Ne nitie nyaka sani. To nitiere chiefs moko bende, chiefe mwang'eyo. Meresia nitiere loka kocha, mano Muoroni. Koro kirango to wayudo ni education nitiere result. Nikech gin leaders, koro mae dongo yaro yo. Masani ok ochuno ni bed dichuo. Iyudo ka chiefs bende nitiere mine, nitiere chuo mang'eny. Basto warango leadership mar jo siasa. E leadership mar jo siasa wawacho ni kanyo bende kapok nokel kata 2/3 gender rule. Ne wawacho ni en chik mar piny ni ng'ata ng'ata nyaka bed gi representation. To ok ibed gi representation, ng'ato nyaka bed machal kodi, ma kodhi kacha cha to bo wacho gik ma en oparo gi gik mong'eyo ni imbe nyalo paro ti imbi winjo. Koro mano meno wachako chon. Ma by the time mano wachako campaigns, anachako campaigns ka campus, isn't it? Nikech kar campus kanyo kwa chako campaign ka campus, mano kwa ka nene Masai Angilu. Koro ubong'e igni na koro ung'eyo kanyo. Masai Angilu. Mani neno kwa ringo gi Masai Angilu nikech mano miyo, mano wacho ni odwaro bede presidency at that time. Koro irango ka Masai Angilu ni bende ne wachako nikech wawacho ni mine nyalo bede e siasa. Koro wawacho ni ji from campus ni register mondo vote. Nikech koki vote to ng'ama ineno ka nyalo miyo gik moko onge. Warango kanyo ma koro wawacho ni nitiere movements mopogre opogre, ma koro kwa chako chopo wachako chopo kuonde ma koro warango ni at the different elections wadonje movements ma Kenya Women Political Caucus, Kenya Women Alliance, ma mago koro nen mine no riwre te. And even aneno kae kawuon gi picha the late Phoebe Asiyo, Mama Asiyo. Mano wacho ni caucus ka nyaka waket mine, ma mine ringo kuonde mopogre opogre regardless of the tribe mintie. Wan wadwaro mondo miyo donji. Ema koro ichako yudo ka koro jok machal ka Martha Karua gini ji donjo kondo mang'eny. Mago do bende no yawo yo for women in politics. Koro koro wabiro makoro ineno koro kwa chopo kuonde makoro devolution bende biro ka. To wacho ni koro kamacha to ne tek to ji no donjo. Koro kai bende warango kata Kisumu County kumwantiere ni ji adi manyalo donjo e assembly, to ji adi manyalo donjo nyaka executive positions mantiere. Mano bende mane konyo mondo wayud ji, wapuonjo to wang'iso ji ni nyaki chop nyake debe. Nyaki chop nyake debe, to kok inyalo chopo kata debe, bede kata member mar political party mondo ji bonde ong'eyi. Nikech kong'eyi kanyo to wabo yudo positions mopogre opogre. To sani donge neno ka giriwruok ni mine omedre mang'eny e positions mopogre opogre. E kiwango mopogre opogre iyudo gi executive, e counties mang'eny, iyudo gi kendo e elective politics. Ma sani dong' wantiere nyaka gi governors mamine mang'eny sani. Erokamano maduong' ahinya no ka usego kacha migawo okang' maber kabisa. Sirikal ma piny Kenya bende no ka konyo kata siro tend mine. 2/3 gender rule koko los maber nikech pok wayude malong'o. Ne nitiere gimiluongo ni 2/3 gender rule in the constitution, and the constitution wacho ni en representation maka nitiere gender achiel mang'eny nyaka uket mondo duond moro bobe obedie. 2/3 gender rule ni ok en ga ni en 2/3 women rule. En 2/3 gender, any gender. Nikech nitie pochopo chieng' moro ma mine nyalo bet ni ging'eny moingo chuo. So ok inyal keto ni representation ma ji te onge. So mane ma warango ka at national government level, mano nego bedie maber berie. Mondo wayud ka itimo, nikech samoro ji nyaka go koko. Kaka ni yudo ka cabinet ok no los maber. Ji no go koko korko lok
cabinet. Okochuno ni wago koko kata Kisumo kae iyudo ka the first time noketo members of the county representatives mantiere CECs donge so like a county executive committee members ne yudo ka moro list moro no wuok to list to kano wuok to nen chuo lilo ok nyochuno ni nyaka waget ang'enge mond korka jotim gima dwarore e chik mar Kenya to pod wayudo ka nyaka iket ang'enge mond korka gik moko timre maber. Erokamano mopogore gi mano, winjo ke nyisa kacha achiel ariyo adek bang' higni 32 ne ka kuro osego okang' maber kabisa. E wechego mabende koro kedo ne ratiro mag mine kaachiel kod weche mag somo gi mag leadership. Culture to ere kaka udhigodo kandi nikech iwacho ni joluo konongo bende we kimbela margi. Culture bende no ka chal ka gima miyo migao ni ng'ikruok achiel ariyo adek. Culture nitie, wawacho ga ni nitiere gimoro miwacho ni cultural behavior maber, gi traditional practice maber. Kata jaluo ne rango ga iyiero gimaber mari, to ma osikadho gi sa tiweyo. Nikech moko ne timo nikech sa kuma negi ji ne ntiere no. Yeah? To culture marwa ma wawacho go wawache maronagi. Iyudo ni our traditional beliefs gi cultural practices kitwa gi timbe wa kaka ne watimo en mar arita mar dhano te ok mar dhano achiel. Niyudo kata ka gik moko itimo e yo mora mora niyudo ka decisions mane ji wacho kata ka ing'ado kang' moro midwa tim ne ntiere ga kaka niloso mamiyo mane ntiere odni ok ne kadh gimowacho. Unyo gani wacho ni Mikai kindaki tini ndako ki Mikai ma Mikai ok yue Mikai ok ne ndaki nikech Mikai ne tayo kaka dala ne ntie. So kano tayo kaka dala ne ntie ni yudo ka ne ntiere system miluongo ni mar governance. Ok ni kadha uhoyaye ma ok irang arita mari gi kaka ji dak kanyachiel. Ni yudo ka ntiere kaka ji nodak kiwacho wach sani iwacho gi dho ngere peace and security. E odi kae ka onge kaka uwinjoru kaka uloso maber. Ok unyal dak malong'o. Koro mano bende yudo ka gigi bende nitimo. To kendo kirango kata ka ji ne dwa dhi e lweny. Ni wacho ni kata ka otek mana dende wacho ni ji dhi kuotho. Idhi kuotho gi ng'a? Idhi kuotho gi joodi koni nikech ng'ato nyalo ng'imi paro mopogre. Mago ne ntiere kaka ji ne loso kata kaka ji ne dak. To sani yudo ka ntiere kaka waweyo gik moko. Gini yudo ni kaka ne waritore dhano ok ne nyal nindo kech. Ka in gi ng'at mantiere bathi manigo. To sani kata kech negika jirani ni mikiemo kimosni. Ok bi loso kodi. Ji ne ng'e ji ma ilos. Bata kata nyathi ng'ato ni nyalo kwero ni nyathini timo gima rach. To sani ok ikwer ng'ato nikech ibuke ni dirang mari. So ntiere social systems mane konyo. But ntiere moko bende mane thiro ji. So mane thiro gi ji bende wacho ni mago bende go wuogi. Nikech mane thiro gi ji miyo jok moko ok nyal yudo ratich gi mar dhano to ginyal bede kuonde mi iwacho gik moko malong'o. Weche mag samoro bende nyalo chando jogo mamine kaka koro mawa goye mbaka ni en weche moko mag inheritance. Ma bende samoro sebedo ka yudo ka jogo manyiri kata mana mine ok yud ratich gi. Mago bukedo ne. Kabisa. Chik luo. Onge ng'ama ni kwedo ni in migogo kata kin dhako. Ne onge akwede. Migogo ni weyo nega kare nikech kiduogo ni wacho ga ni afadhali dong pod in remo pek ka jaluo. So gima ni wacho ni ka in migogo ni we nega kare mimiye mamare monyalo dak. Nikech ntie kata lo manoketi makadak otami kocha tiduogo mimilo. Geni yudo ka ntiere jok moko ma jo siasa makatan ka. Ma jo kano to gedo sakwa. Nikech kanye kuma min gi ne ntie. To onyuole koni. Dongogo kura koni. To dala ni kanye. Kuma min gi no ai. Koro mano ng'iso ni akwede gi ne onge. Ni miyi kuminyalo dak.
ni yudo ka nyithindo kuonde ma gidake ne onge ni nyathini en mar ng'a, kata kiyudo kamoro ni nyathini ok en mar oganda, nong'e rito nyithindo, ma en gimoro miwacho ni ka kuma nyithindo nitiere, nyithindo en mar future, mane kaka oganda nyalo dak. Nikech kokurito jok mabodhi mbele, ka utho urumo, dong' mane kaka ulal. So gik machako machal kamago ne rito ga aluora ni, makata ratiro mar nyithindo ni neno ka itimo. Oganda ne ritore. Ok nubed ni in ng'ato timo gik moko ma anjao e bathi ka ting'eyo ni otimo gik ma anjao to kwere. Gik machal kamago ni wacho ni ketho kaka ji bet. Koko, tungni ok ne tim gimoro ma oyaye, nikech mage mani yali makweri. Ni kweri kata ka in mimeo mogik e oganda. To sani wayudo ka gigi kimeo to kweri. Nikech pesa ni oloyo kaka oganda dwaro kaka ji dak. Koro sani wayudo ka pesa oloyo kaka ji nyalo dak, makata iyudo ka ng'at man nigi pesa yanya oyaye kata jodongo mantiere kata oganda mantiere, nikech oparo ni pesa ma oloyo. Ne wantie arita gi luor. So gik machal kamago mowacho ni kwarango kaka ji timo, ne wabed ni imeo marom nade, pod ibed ni oganda ni midake, bed ni in gi luor, bed ni in ng'ama ntiere madimbore, ma ok bed ni pesa nino ema ikelo ga ng'enge titungo ji ma kata ji ok nyal bet gi kwe. Gie sani gima bende koro timore piny kandi, iyudo ka koro jowa manyiri kata nyithindo manyiri bende koro nek ma hohai medore okinyi godhiambo. Ma ang'o manyalo kelo, to migao mar Kajiado to ere kaka timo mondo ni nek machalo koda kamandi odok piny? E dho ngere gini iluongo ni femicide, nek ma inegi nikech in miyo, inegi nikech in nyako, inegi nikech in rawera ma nyako. Mano timre nikech iyudo ka dong' ni wicho ka nowacho ni kaka ne dongo, ni ng'isi ni kigolo gimoro gol gima komiyi ok ibi bandho. Kimiyo ng'ato gimoro imiye nikech ni dwaro. Ok imi ng'ato gimoro tichako bandhe, ni ng'isi ka ibedo nyathi marach. Mano dong' sama imiyo ng'ato gimoro tichako wacho ni duokna, ni ng'isi ni in nyathi marach. Dong' ni miye ka ni dwaro. Ang'o miyo sani koro itimo nang'o? Mano kin nyathi dong' ing'isi ni cham gino, kata ka en sweet moro mani dwa duoko. Ing'isi ka nyathi ni weyo cham nikech ni miye. Ni miye ka chunyi ne dwa miye. To gimoro masani wayudo kata kanyo e gin wadwaro mondo gik miluongo ni duol oduogi. Nikech duol ni puonjo ga nyithindo ma yowuoyi mondo ibed ni sama ibet ing'iso kaka idak gi ng'ato, isn't it? Ibet ka ng'at ma jakwe ma nyalo ritore, to rito nyaka ngima mar dhano wadgi. Tiyudo ka sani iyudo ng'ato ma en owacho ni uriuru kanyachiel ka osiepi. Ng'ama osiepni ok otweyo ji gi welding, nikech korumo to rumo. Ok inyal chuno ng'ato gi dak. E gin donge kata joka nikelo ga joma sembo dhiang' ka duoko. Nikech ka keny norumo. Waro dhok. Dong' jo waro dhok ne nitie. To masani femicide ni ok inyal waro gimoro. Ni ng'ato wacho ni kae nyunyo ni soda achiel. Mane magiwacho token mar soda achiel, mano ng'at madwara dwara ni en gi teko mar ngima ni oparo ni mare. Mane crime. Nikech kata e chik mar Kenya, right to life nitiere e constitution. Mada machal kamano en tok chik mar Kenya. So gige wacho nikech sate ji wacho ni en mana nyiri matindo tinde machamo pes ng'ato. To mano ken. Wayudo ni gini ng'ato negi nikech in nyako. Miyo mantiere nyaka gi pesa wasiyudo kata miyo moko minego oyaye kuma gidake. Nyithindo matindo ma kata ng'ato ok nomiyo siling achiel manyiri osineg kuonde opogre. To kore mowacho ni manyaka rum. Nikech mano en nyako, mano en miyo, mano en rawera manyako, tiparo ni in min gi jingo gi teko mar kawo ngima no femicide ma en against the law. Megin task force be nogolo report.
ma wacho ni gik machal kamagi nego orum. To ka ginego gi rum, to polise, jotelo nego bed ni rango kaka iloso gi oganda mondo warang kaka gigi nyalo rumo. Nikech pile sani omedore pile. Nyocha kae ne nyako mantiere manoneg ma Juice cha wadhi waneno. Kirango kata parents ge kaka nobiro. Ok ne gi wil nyaka chieng'. Nikech macha nek ma notimne jok maneko gi beno gineko gi asira marach kabisa. To jok moko nego ji pile, ok en ng'at achiel. Koro mago gik ma wawacho ni nego rum kabisa, kendo wakwedo kabisa. Mopogore gi weche mag hera gi, chal ni samoro nitiere ohala moro ma bende itimo gi wakeyini kata nyithindo manyiri gi. Nyalo bet nikech kuonde moko bende nitiere body parts moko bende nitie. But ma wasewinjo wayudo ga body parts trade bende nitie. Body parts trade nitie. Mano kendo timbre piny ngima. Manyaka itang'. Kuonde moko bende waseyudo ni Kenya kae bende mago bende ne chakore donge. To wadwa wacho ni mae moro mar trade. Moro minega ji ni bende opogre. Koro ka mae bende dwa medre Kenya ka, mano bende nitie. To ahinya jok minego gi. Inegi nikech in gi ng'at miluongo gi dho ngere ni intimate partner. To violence mar intimate partner ni ema miyo onegi. Nikech oparo ni konegi to okibitimo ama okibidak ngima nino emodwa kawo. Mar body parts no wasing'eyo ni moko be ntiere Kenya ka, moko be ntiere loka mitimo. To mar body parts ni ahinya dipoko oyudi kine ngima ok gineg gaji, inichiwo to iyudo kang'o matimre. Mang'eny ok neg gaji. Iyudo ka notedi kamoro tinyalo yudi kinindo to otimni harvesting. Ng'ato golo gimoro e dendi to ni kia ni ng'ato gimoro e dendi. So mano body harvesting. Ok negi. Ahinya gine magi kawo to gidhi. Gidhi nikech dipo ka konegi to koro market nyalo rumo. To ahinya moko to tho to moko ditimo negi harvesting mar body parts. Nitiere gino moro ma bende naneno ka nikete status ni ka bende ne upuonjo ji kacha to achiel kuom jogo mane puonjo ji ne wacho ni kadak otamre tiweyo. Culture ma joluo wacho ni adak daga nikech kiwe dichuo to en gimo marach. Koro nyithiwa dak kata dak tek to uto tupuonjo ni kadak tek to we. Okune ka samoro ketho keny. Keny idake keny malosore. E gini waro ga dhok. Dog ni waro ga dhok. Ang'o me ni waro ga dhok cho? Ang'o me ni waro ga dhok? Achiel en mane? Ni waro mana dhok ka keny otamre. Dongi dok ma milo karu. Ama ka pano tamre to bende ni dhi miyud kata ng'at moro mopogre ma idag maber kidwaro. Dongi. Mano ne ntie. Wawacho ni ng'ata ibed dichuo, ibed miyo. Kiki tweri kuma okidwa. Nikech wang'e nyaka joma chuo. Ok en mana miyo kende. Wang'e joma chuo bende mositho e keny. Nikech itweri kanyo to ng'ami dak go ni were iti ka redio. Ok inind nyaka ine TV mare pile. Gokinyi iwacho ni weche machuo chunyi tidak. Nikech opuonji chakre manitin ni opuonji ni dichuo bed ng'amo jing. Bed mojing ng'amo tegno to ng'ani gimo wacho ni pile gotieno onge ng'amo ng'eyo. Maturi makoro gini koturi iyudo chuo mang'eny bende tho. Githo nikech ionge kuma idhi lose. Kidhi loso kata kuma ing'isi ni kuma ji goye mbaka mopogre gi. Bende wach ni ichandri e ot. Ing'isi ni bed mojing. Ama ing'isi ni medo moro. To kimedo moro timedo shida. Koro mane mine ginang ni ya. Kikidag kuma pachi nyalo wichore. Kikidag kuma dendi nyalo hinyore. Wuogi. Ema gini winjo mani neno do no wachi yonge welding. Onge welding. Okotweyi kanyo. Wuogi. Mang'eny ji bo wacho ni ang'o ma ji bo wacho. Ngima ni ohingo gima ji bo wacho. Pachi ohingo gima ji bo wacho. Ji mang'eny iyudo ka otwere kanyo. Dong ni neno kata social media.
tiere ng'ama ne ntiere relationship ma nyako moro iwacho ni nyako moro nong'ise gik mang'eny mane oparo ni dhi keto keny modum mohinyore ja South Africa gi ja Kenya. So ang'o midwa chopo kuma kanyo? wuogi kapok itho. Mane mwang'iso ji, wuogi kapok itho. Wuogi kapok itho. Kapok idhi break, nyithindo machuo ywak ni girl child empowerment ema samoro kelo midhiero mabende koro wananogi nikech koro nyathi manyako otiege mo ojiwe mabende obedo e okang' mamalo ma dhanda dichuo ni ok opuonj kaka nyalo dak gi nyathi moyudo empowerment. To ng'ama nego puonj ji chuo? Ng'ama nego puonj chuo mondo bed ka chuo? Mano tij ng'a? Chuo dong ne ntie ga gi duol. Ng'ama ne puonjo ga ji e duol? Duoka man. Jodongo. Jodongo gin miyo koso nigi jodongo machuo. Ok na ka spaces duto te sani koro gin ukaw gi. Duoka penjo. Duok penjo. Chuo ne loso ga duol. Miyo ne loso ga sivinde. Wan sivinde wa koro wamedo lose. Nikech piny tek. Koro sivinde watiye. Nikech siwinde nitiyo mondo ibed gi sinani gi jingo nikech piny tek. Koro ipuonji kaka inyalo dak e piny. Tiyudo miyo ma duong' to ng'isi kaka inyalo dak, kaka inyalo minde kuonde mitie. Mano dong siwinde, mano dong kitwa gi timbewa. Chuo dong ne nitie ga gi duol. Duol go dong nego gilos gi yowuoyi. Ang'o motimore? Ema dwa penji nikech an ok an dichuo. Chuo dak lose. Nikech kiloso gi dichuo tipo ng'isi ni ibo beta yomyom. Ibo beta yomyom nyathi winyo ing'eyo winjo gik mon. Idwa bet ka dhako. Kibiro koni to ng'ama dichuo monego bed ni wacho ni weche onge. So chuo bende okawe okang' mondo timang'o okony yowuoyi mondo bed ni gichalo timang'o. Gimbe ginyalo dongo ka ging'eyo ni mae kiwango manyalo chope, mae gima nyalo timo. Mondo adak e oganda. So kidak e oganda, tidak oganda kirito ratiro mar ng'ato wadu. Iyudo ga ni sani koro iwacho mano to iwacho kendo nitie ngero moro. Ni ot ama dala ma dhako motegno, ema dala machal nade? Dongo. To kendo kidwa ni gitegno. Ka dala mategno madongo to ber. To koro kendo idwa ni beda yomyom mok iger dala. Miwacho ga ni kata e mier man ng'ato mama otegno. Kata ka ng'ama tho mokwongo, iwacho ga ni ng'ama onego tho mokwongo. Dichuo kosa miyo. Kanyo lit. Iwacho ni nikech ang'o? Afadhali dichuo tho mokwongo. Nikech mage challenges ma ng'ato nitiere go, nikech imiyi pek. To kata kin gi pek ni, to pod ng'ato biewi, dongoro tek ni miyo. Director, migao ma bende samoro tiyo ne kata kedo ne ratiro mag joma nyiri gitimo maber kabisa. Lakini luoro moro nitiere ni nitie kaka gijiwo joma nyiri mondo mi obed machal gi joma chuo chutho de keny kandie. Kech ng'eni bende culture bende wacho ni ng'ama dichuo e wiyo to ng'ama nyaka e mal, but kaka upuonjo gi to wacho ni jogi te romre. Koro mae ma samoro kelo koko. Mano culture mane ma wacho mano? Gima iwacho ni dhano en dhano, donge? Ng'ato ka ng'ato ni puonjoga mondo bed survivor. Koso? E oganda ka idongo, ne ng'ato timo gimoro to ng'ani be timo gimoro mopogre. Tiere gik ma miyo ne timo, tiere gik ma yowuoyi bende ne timo. Bas oganda ne riwre to dongo. Donge? Iwacho ga ni sama onyuol wuoyi, mano dongo oganda. Wuoyi kano ochieng' adi e ot. To nyako ikano chieng' adi. E kitwa gi timbewa mag joluo. Kitwa gi timbewa. Nyiri wuok when? Odiochieng' adi? 1 week. Nyiri walk after 3 days. Boys walk after 4 days. Ng'ama koro obol ka jokin nyathi dong from the time in nyathi survival ochako. Donge? Ng'ama en ga wuoyi siro. Nyaka iwacho ni en ogwang' kose en siro.
wuoyi siro. Wuoyi ratego masiro ma koonge to ot ok nyal chung'. Dongo ng'isi kamano. Nyako to en ogwang'. Odhi o survive. Dongo o survive chakre obed nyathi. Nyaka imindri mi survive. Ng'ama wacho magano ka wacho. Mago jok ma wacho. Tiende ni wacho ni? Iwacho ni? Chikwa gi timbewa ema miyo ng'a? In wuoyi siro. Wuoyi siro ni ong'isi ni in jadwar. Dongi ne jadwar. Mane mong'isi. Ma kokidwaro tiparo ni ok in dichuo. Kokinyal bedo gi jingo gi mapato menyalo yudo mondo idhi ka dwar. To itimang'o? Ok in dichuo e pachi. Donge? Nikech ong'isi ni in gani in ma nyaka imany kata kionge go. Kata in kiyudo 5,000 to anto mapato na en 1 million to ine jadwar. Ma nyaka imid ni midwar nikech mane kako puonji kitin. Iparo ni boloko pachi kiduo. Ok ibiloko. Ma koro in idwaga dwaro kata ionge go. Ma koro iwang' gi ng'ama idak go ni ama ng'ama osiepne ni nikech embe weyi odwaro jadwar moro. Mane kaka gik moko timre. Nikech ng'ato oweyi to ni paro ni in kende in man gi kipawa minyalo dak kode, minyalo rite ama gimelo chike. Koro ok idwa mondo weyi. Mago nyaka loko. Mago nyaka loki. Thum bende wacho ni bende ji were. Thumbe moko be wacho ni hera mit ka? Hera mit ka rumo. Hera mit ka chako koso mit ka rumo. Hera mit ka chakore to mit ka rumo. To rumo. Orumo. Ka wiji kati wacho ni okochuno ni nyaka ubedi ka tek to were uru. Weri gi ng'ato ka tek. Ben gi ngimani. Bendi nono. Chikwe timbe wa bende wacho ga ni netie ga jawang'io. Tinde waromo ka kawuono ka kahawa. Waromo kawuono. Kinyne. Ing'eni kaka iwacho ni momiyo nyiri mang'eny sani gin single mothers. Single mothers by what? By choice. Donge. Mano dong bende ratiro mari en choice. Nikech ka ng'ato ok dwa dak kodi, dichunyri gi ng'ano to ok odwa dak kodi. Dak bi chuno. Dak ok chun kata hero ok chun. Mana kamano Korom Gajwang' make mana kanyo waduogo bang' sama chuok. Dak ok chun go ng'ato. Kata hera bok chun. Hera bok chun. Mane kaka en kandi director wache kaka en Korom Gajwang' kete mane chuna gi tipo nono nigi penjo moro amora kacha to inyalo ornwa kacha penjo ni kata mana pachi e chuna gi TV TikTok page, Facebook page moro bende kata subscribe e YouTube channel moro machun onagi TV. Waduogo bang' sama chuok e tulo mar ariyo kendo tulo mogik. Hey.
Kamano nyokorom ga juang kamoro moro mintira ka thul makende magonero kamano maduong' ahinya ka pod amedo ruaki chenro madundo nage telo mar ariyo kono telo mogik nyokorom ga juang pod wan kande kaachiel kod jatelo maduong' no mar duol mar migawo miluongo ni Kefiado kendo wago mbaka kande chutho to weche go mabende samoro mulo jogo manyiri ka watieko to agombo penji ni to nitiere nek mabende nasepenji ga telo mokwongo but othoro timore mbalariany kaachiel kod kuonde tiegruok mag jomatindo gini mosekelo lal ne jonyuol kaachiel kod anyuola. Gini pod wadoke mana ka ng'ato paro ni en ratiro mar dhano ne. En dhano ok opar ni ngima mar dhano ma obet gono en mano ratiche mondo kaw. To mano en against chik mar Kenya. To ahinya iyudo ka otimre nyiri mang'eny osineg ma e mbalariany. Nikech iyudo ka samoro nyako ni kata ka ne nitie kuma entiere ng'ani paro ni onge ng'ama bomanye ama onge gimibo timne nikech osetimo gima odwaro. So chalre achala ni en bendo mano pod en femicide. To wayudo ni sani ahinya ong'enye ang'o mbalariany. To ken mana mbalariany kaka ne wawacho mamalo. Ma mbalariany en sani ni ji ong'eyo mapiyo. To ka ji ng'eyo mapiyo nikech hostel ibo wach ni ng'ane onge donge. To ka ng'ane onge to ji bo report piyo. To nitie jok moko malal ma onge ng'ama bomeyo kuma gintie. Jok moko lal ahinya kuonde ma gidhiye mopogore. Koro mano be mwarango ni universities kae be wawacho ni arita gi alwora mar universities nego bed ni pogore and nego bed ni warango nikech universities gende ntiere gi chike ma ginyalo konyo mondo sama ng'ato nitiere e mbalariany mamalo to wanyalo tiego gi mondo ging'e kaka alwora gi bende nitiere kata kuma gidhiye ne gime ni ng'ata mintiere go kumintiere no jite kitgi ok ribeyo. Jok moko kitgi giricho. So mano bende mwarango mondo wapuonjre ibed kumiyae kidhiye skul, ibed kata kintiere mbalariany mamalo ni mago nyalo timore. To magi bende wawacho ni ok nikech nyithindo matindo bende oneg ka mantiere skul. Wadwa wacho kes ma nyako mane oneg miluongo ni Swin. Nyako ni noneg gi japuonjne nikech nodhier. Koro japuonj mi chiemo nikech iwuok kuma bor kidhiye skul. Swin noneg Siaya kae. To kosinege ng'ani notimo ni nyathine nikech noparo ni en kipar nikech en japuonj to kawo nyathini morocho ratirone. Kosirocho nyathirone mama nyathini koro tero ka polis. Ka nyathini notere ka polis to omako nyathini mo oringo gi nyathini. To nege japuonj. Gima nokonyowa ni polis no orango wachni gi jogweng' bende notimo gik magitimo to nomake sani nositweye. Mano en kes achiel ma ng'ato mositwe. To mai nyathi mano nyalo res. Koro mano ne chamo pesa jaduong' moti ma japuonj. En nyathi matin 15 years old. War somane penjo moro mano godo kandi mondo wadhi mbele wadoka wapokwa tieko chenro ni. Wan kande gi penjo achiel ariyo adek kane nyokorom ga juang'. Pono nigi penjo kach nyalo miyo mana pachika to wadhi ka nyokorom ga juang'. An ka gi iluongo ni Jadero wacho ni mbokete chenro ni erokamano kuom kete chenro erokamano. Wan gi Silas Dibedi wacho ni ben kandi winjo chenro e yono makare. Wan gi iluongo ni Jokeyo Press wacho ni single mothers gi bende nitie kony moro amora ma omiyo gi korka chiemo somb nyithindo nikech bedo single mother ok yot. Nyadendi mopenjo mano ok dichwo. Bedo single mother to ok yot. Kawuono awuok ahero Vocational Training Center. Sama awuok ahero Vocational Training Center, gima ahero Vocational Training Center timo en rango kaka ji nyalo yudo skills mopogore. Ibed nyako, ibed wuoyi. To nikech wasiyudo ka nyiri mang'eny oyudo nyathi to ng'ato walore dhi donge oweyi gi nyathino. One way en ni konyalo orang Vocational Training Center oyud kipawa mare monyalo nikech mano bomiyo onyalo yudo job market.
nong'iswa ni kanyo kidhi puonjri tang'o matimre, imi job placement ma ji nyalo yudo tich kuonde mopogre opogre. Single mothers bende nitiere social services ma nego bed ni Kenya miyo jok ma chandore social support. Social housing miwachogi mwachulo dong' ibi chule. Chule. Social housing gi bende nego bed ni konyo jok ma onge go. Social housing nego bed ni kichule donge ok kende mar jok manigo. Nikech nitiere kirango kaka kata Kisumu kaka noger. Ne nitiere ute manomuk ka. Mane nitiere mar jok ma nitiere gi kipawa matin. Koro ne nitiere houses, social housing rango ni ng'ata nego bed ni en gi ot. Obed ni onyalo, obed ni okonyal. So kichulo ushuru, nego bed ni social housing system yudo kaka jok mok nyal bende inyalo kony ki serikal mondo yudi. To ka mago ok watim, mage mamiyo ni waketo jok madok dhigo debe. Koro penje jok madhigo debe, jok madhi e debe gi. Ang'o miyo gitim social housing? Nikech nyalo konyo gik machal kamagi. Gitije moko minyalo timo kuonde mopogre opogre mamiyi kaka inyalo dak. In other spaces, tiere nyaka kaka itimo social services ma kok inyal, tinyalo miyi gimoro matin nikech government nyalo raise moko. So piny pod tek nikech systems wa pod ok los gik monego los mantiere a social approach. Nikech kacha to oket Article 43 owacho right to housing. Dong no wacho right to housing, right to health, right to education. Mako economic and social rights ma constitution owacho. Ang'o miyo Kenya ok tim? Ang'o miyo kwa ket jo serikal ma jok migeto ne ni gibed ni mbele kanyo mondo giket gigo mondo ji te kik thagre nikech ionge gi nyalo. Mano en discrimination. Kamano gi Morino ore wacho ni dibed ni jonyuol bende nitie kaka changia e wach mar nek mbalariany kaluwore ni gidwaro kony kuom nyithindgi bang' somo. Justice mimanyo ni be iyude ga? Justice tek yudo nikech at least komak ng'ato ibo wacho ni at least okotho to okoyud ng'at ma omaki. To gimorango ni hocho mar ng'amolalo ng'ate nikech ng'ato noneko. Mano dego be nitie. So justice so ayudo ni at least kaka e case mar Sweeney ni nomak ng'ani. Masani ene jela. Mano miyowa at least ni ratiro mare okodhi nono. To justice systems nyaka bed ni aluora kumwantiere. Nyaka bed ni inyalo ng'eyo chon kata kiwacho ni kuotho in jaudaku, bed jaudaku. Nikech kineno ka ng'ato timre ga mapile pile nitie gik motimo. Pile ng'ato hinyre iye ode kae to kuwacho. Dong chon neighbors ne wuok ga mawachi. Sani ji owacha in kidonje odi e kaka intie. Apartments minego ga ji ne gibed ni ang'o matimre ga mag jok moko mopogre opogre masiko donjo ka ng'ama chal kama masiko donjo ka ama oting'o gik machal kamago. Ji obed ni inono aluorani. Mondo iful, obed ni jafulo, owach ni kiti rach to ful. Mondo gik moko kik timre. Oganda wa jonyuol be gik matimre gi samoro bende wawacho ni samoro puonj nyathini. An opuonja katin kidhi out bed niya in gi gimoro mari donge mikech kik ng'ato bed ni oparo ibed wuoyi ibed nyako. Makineno ka gimoro dipo ka dwa timre ni tinyalo wuok. To maoro bende wawacho ni samoro kidhi kama intiere no. Ok inyal bet ni tanga ni ng'ato dwa negi. Ok inyal ng'eyo ni ng'ato dwa dhi negi. So nego bed ni wawacho ni ng'ama onekone ema ji nego losie. Tiyudo ga ka ng'ama onegni emi wacho ni deno timo ma to ng'ama onekoni ok walosie. Ng'ama okawo ma wan kata ok ni neg gimoro chikwe gi timbewa. Kata ka ni dwa nego gweno, inego nikech chiemo, kinega nega ni deyo gweno ni kadho, mano dong iwacho ni nyathi marach. Kitewa ok ne yie ni kawo ka gimoro ni nego ng'ato ame tura gimoro, mano ni njanjore. To sani kiyudo ti ng'ato tima gik moko tiwacho ni weye pod ihoye kanyo ni en ga jamirima weya ikwie chunye. Ni chunye rach. Ni chunye rach. Onge gima chal kamano. Ere yo maber mar tieko femicide Kenya ka? Ka jopiny te
nyalo wuok ma wach ni nek mar ng'ama nyako, obed rawera, obed miyo, owach ni mano en hatua ma ji wuok. Ka ineno ka ng'ato dwa timore gi ng'ato ama ng'ato chuno ng'ato nodhi kamoro, gigi nyalo neno. Kokineno magi ka ji okwede te tibo yudo ka moko inyalo kingi. To kowayudo ka task force report oket pesa, nikech task force report mano wuok cha korange moket chike maber ma gigo oket ni mae kaka dwa kinge to botimre. To kobeda beda ni en report mora mora ma pile pile wan gi task force, to wabo yudo ka gigi pod medre. Ineno ka task force report kowuok, onge kipawa ma police nyalo timogo investigations, kata ki report ni gimoro nyalo timbre. King'eyo ni gimoro nyalo timi, wawacho ni nego bed gimoro miluongo ni safe house minyalo dhi buore. Nikech samoro idak kanyo nikech ionge gi nyalo. Samoro bende idak kanyo nikech onge systems manyalo konyi kata call emergency call ma ng'ato biro resi. Koro gige koketi, to wabo yudo ka magi nyalo dok chien, mok gibed ni gimedre, nikech ntiere kaka Kenya bobet ni oketo kipawa gi kiwango mar pesa mojiwo ji nyaka communities kaka ginyago gitim. Kokamano koram gajwang akautulu makena magonero kamano madunga nyako mkete mane chunyo nagi TV adundo jaluo chakre na wachake nyaka gie seche giro kamano ne lungo ni Murino Ure mabende ja picha moro meslu kandie wan kande kachiel kod bende Okelo mano nyadende manyaro singa bende wan godo kanyo koram gajwang matiyo tich matek ero kamano kom Felix Omondi ja picha matimo tich matek kabisa mano negi ni obiro ne achiel kachiel nyaka kamoro moro mintiere kachiel kod Medusa machendo ni ilungo ni Nelson Mandela Okore wuod Ofunyo Jerusalem. Kapok watieko we monda mi ene thuolo ma kamera mari ponono nitiere wach modong'. Akwayo sani bende watiyo kata Just University kuma gini notimre mogik ma wayudo ni. Wadwa bet mondo wabedi gi rawera mondo losi na neno ka kanyo nen rawera. Obed dichuo, obed nyako, ne giwuok ka gikwedo gik matimore. Ka pile pile ng'ato kwedo gik matimore to kelo pressure. Ibo yudo ka ngima ma deno lal, deno oresore. Kendo wacho ni kaka un jo mbalariany ma ukeyo gik moko. Gik machal kama nego bed ni pogre mopogre ji obi mondo ji olose. Nikech in kiloso to ng'ato bo winji. To kwa loso mwapuonjore mang'eny, tibo yudo ka ikwero ng'ato ma janek cha. Emibo kwer. Kuonde gi wabo wacho ni un kaka imbende kaka kawuono. Range kaka inyalo chako ang'owa duol. Chak duol mondo ulos gi chuo wete un. Achika. Wuogi okotweyi kanyo. Wuogi. Nyiri bende wang'iso. Wuogi kadak tek. Kadak tek, temi wuogi idhi kamoro mar resruok. To kuonde mag resruok gi, sirkal ema nyalo loso kar resruok. Nikech utegi ne ayudo thuolo manadhi US through the US Embassy, the Department of State. To kanadhi kanyo gik ma government timo, gin magikonyo mondo ang'o motimre kuonde mag resruok gintie minyalo dhi gi nyithindi mi wuok kata kin Kisumo ka titeri Mombasa ma kata kidhi tiyo kanyo ibo mi ot minyalo dake mapuonji matiegi mi wuok kuma koko ni ng'enyeni. Mago nitie. Tiyudo ka kuonde machal kama gionge ahinya mang'eny onge Kenya ka ma public. Kiyudo gi gin ma jok ma private. To ka magi nitiere ka gimoro nyalo bed ni nyalo timi nikech ng'ama dwa negi nyalo ng'isi ni takuwa. Obo ng'isi dichiel. Ng'ama ng'isi ni dwa negi bo negi. Nikech kata ng'at mong'isi ni abogoyi bogoyi. Ng'ama wacho ni abohinyi bohinyi. Koro luchri chon. Iwuok kanyo mondo ibed ni magi bende inyalo timo. Koro wawacho ni kik wa victim blame ni nyako cha marach. Ng'ama oneko ni emonego bed ni wakingo mondo chuo odong ni ng'ato nyalo weyi to iweri. Nyiri bende wang'iso ni ka ineno danger tem mondo kik ng'ato owuondi midhi kuma ibone gie.
Magi bende ema wacho ni watem mondo alurawa obed ni ng'ato nyalo dak gi kwe koko luor ni ng'amo dak go ama ng'amo osiepne bonege. Erokamano maduong' ahinya kuom Gajwang', apani winjo kacha puonj maber kabisa kendo wago erokamano maduong' ahinya. Geno ni oganda mabende nokete chenro ne Nyakorom Gajwang' owinjo kacha maber kabisa. Ng'iya ne ponono ni wanyalo bedo kachiel kod ote moro amora kandi mapok wasomo kandi eno ka bende Ogelo nyisa no kete chenro ne erokamano maduong' ahinya kuom kete chenro mar Chuny Nagi TV. Kokamano to erokamano maduong' ahinya kuom ote magi mioro no studio kanyo Nyakorom Gajwang'. Erokamano ahinya kendo kuom kete Chuny Nagi TV. Med kete Chuny Nagi TV pile ka pile. Subscribe e YouTube channel maro ma Chuny Nagi TV. Kaeti luwo Facebook page maro Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV. Ngiro ma kawuono ne en ni Ngiro makono bende mago kanyo Nyakorom Gajwang' ne en ni chira ok ng'ad gi pi kata ok luok gi pi Nyakorom Gajwang'. Kama ne tae chenro ni en Steve James aka Nyakwar Nyarunyo 1 Ritu Masani.